Kaluongo snail kata konokono gi dho swayo. Thoth ji mang'eny kaluongo kamnio, ang'o mabiro e pachi? Ji mang'eny ang'eyo ni wacho niya, mano gimolil. To nikech thoth ji mang'eny adiera ok gin kit pith ma ji mang'eny opidho. To Kenya wa kae sani ji mang'eny be temo pidhe kaluwore gi kit jogo mantie Afrika kaka jo Nigeria, jo Cote d'Ivoire ma bende opidho gi to mano nikech gitiyo kodgi kaka chiemo. Odiechieng' ma kawuono wuoth okele e kaunti ma Kajiado kamoro ni Kitengela. Ka kawuono an gi japur miluongo ni Demise. Odemise Odhiambo. Odhi nyisowa gimomiyo en owuon e kit pith gi te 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 te. Noneno ni ber mondo otim ang'owa mondo opidh kit snail kata kamnio. To nikech kono kono bende nigi kidienje mopogore. Nitie mago ma ipidho ne jogo ma bende nyalo tiyo godo, to nitie ma bende ipidho kata kok ipidhogi to giyudore e pi. Omiyo kamoro amora ma intie yina mondo akaw kinde mar rwaki e chenro ni kaka pile dongana lori nyaka plak machiegni. Denise. Yes. Inade? An maber. Ingima maber? Maber kabisa. An bantie. Okay. Akwe kama. Ah, mano ber. Aneno kidich kabisa. Adich ka temo ng'iyo wach jogi kaka dhi. Oh. Ituo ni jogi. Mano. Kamano. Ang'e ni wasepange kinde mang'eny to kawuono odiochieng' ochopo. Kawuono ema ne Nyasaye opango ni nyaka ochopi. Erokamano ahinya. Koro nikech an to ang'eyi, daher ni ifulri ni jopiny, inyiswa nyingi, kuma wantie, kit pith ma in iwuon ilonye kata itimo, to mane mwadwa puonjo jopiny kawuono. An iluonga ni Rusos Demise Odhiambo. En nying matek, lakini ji mang'eny luonga ni Odhiambo nikech mano e nying mayot wacho. Koro iluonga ni Rusos Demise Odhiambo. An japur. Watimo pur mopogore opogore ma dho ngere wacho ni urban farming. Wan kama wantie ka iluongo ni Kitengela, area ni iluongo ni Olturoto nikech Kitengela be bet duong'. Koro watimo gik mopogore opogore. Mae be one of the things mwatimo kae. Watimo mushrooms, wan gi jamni e iye kae. Wapidho gik moko be oko. Koro snails ni be en gima wabe wapidho to wadwa ni jopiny be ong'e gik aina gi. Daher ni inyiswa ni mijing'o mane manibedo godo mineno ni ber mondo ipidh kamnio kata snails gi. Pith mar snails ni en gima nobiro apoya, ok en gima napango ni adwa nachak pith mar kamnie nikech okwongo napidho ga obuolo. Koro obuolo ipidho e ot to obuolo ohero kama ng'ich to kamnie be ohero kama ng'ich. Koro nayudo ga ka kamnie odonjo e od obuolo. Koro kibiro gokinyi kabisa gine tiyudo ka gin e iye kuondego moko no obiro gotieno ineno mana line ka chalo ka gima ne gintie. Koro kanyo ema achako time nonro ni gigi ere kaka anyalo gologi mondo giwe chando na obuolo nikech iyudo ka gichamo be obuolo koro ma gichamo go be ok inyal tero e chiro. Koro kanyo ema kanachako timo utafiti, atimo nonro, adhi e mbui kacha cha ang'iyo tayudo ni kare ng'ato timo farming. An be ing'e nabuok mokwongo mapenje ni kare gik madwa nego gi to kare jok moko opidho gi. Koro bang'e kanyo ema koro awacho ni kare koro we awe wach mar nego gigi kaka napango. Kare koro an be abed japith. Koro kanyo ema achako matin. Achako matin tin kamano be joma timo gi mang'eny onge. Ndalono ne nitie mana Rosemary Odinga ema ne ong'ere ni timo gi. Koro atemo atima mbui kanyo research matin tin, atemo nonro kamano, achako kamano. Kamano e kaka pith mar ginene nochakore ma koro sani wan gi farm. Manyiso ni in iwuon kanichako kata capital mar chako nokitiyo godo, ikawo akawa mane iyudo e ot mane nitie obuolo ni. Nachako achaka ma simple kamano, achako achaka ma be kanachako to kaka sani endi ineno ka koro wagero negi ot ma gibete no. Nachako achaka keto gi e containers matin tin to gigi be gimoro ma gichamo malich onge kaka wabro somo ka. Koro an achako achaka kamano ma pesa moro ni koro iketo pesa maduong' iketo ne onge. Erokamano ne jal ma samoro dwa donje kit pith aina ni. Gin ang'o ma sie sie nyaka ong'e wi snails gi kata e wi omnio to gin ang'o ma sirikal wegi be dwaro kapok ng'ato ochako pidhogi? Koro mokwongo wadwa ni wanyis jopiny ni kamnie en pith kendo en gima japur nyalo timo. Mano nyaka wakwong wang'is jowinjowa. Na mar ariyo, mondo mi itim kamnie e Kenya ka, nitie barua monego ibedgo koa kuom sirikal. Koro barua to sani endi sirikandwa otemo digitize gik mang'eny. Koro sani idhi adhiya e-Citizen kacha ka in gi account, idhi ir jo KWS, then nitiere licenses go iketo mar snails tiyudo. Koro mano gimokwongo ma nyaka ibedgo. And then mar ariyo, mondo mi itim gini, kamnie inyalo pidh oko, tinyalo pidhe e ot be. Kamnio. E kamnio. Koro dwaro ni ibed gi kama idhi pidhogie. Kote kiwacho ni idhi time oko, ama idhi gerone kamoro mitime. Mano namba 2. Koro wanyalo wacho ni nyaka ibed gi gimoro machalo ot, ama space moro midhi time. Namba mar 3, nyaka koro ibed gi kamnie michakogo. Ma wa gi dho ngere to waluongo ni parent stock. Mochakogo. An nayudo ayuda mogine to wachako, then ka koro nadwa expand, eka koro ayudo from jopith, jopur mamoko, kasto agine mondo farm ogrow. Koro mar 3 nyaka ibed gi gi kamnie ma idhi chakogo. And mar 4, onego bed ni in gi knowledge kaka mar pithni. And mar 5, ka en gima itimo ne biashara, nyaka ibed gi chiro. Koro mago e gima ng'at moro amora madwa nochak ohala mar gine ni nyaka obed ni gigo eko te nyaka obedgo. Erokamano ahinya. Pogruok mane malich ahinya e kind kamnio ma opidhe wide range oko gi ma awach ni aina ma mipidho iye kagi? Structure kidwa chako kata kidwa pidho gi structure onego bed ni chalo nade kiamua ni idwa keto gi e paddocks kamae, to ne ng'at ma be samoro nigi space to odwa noket gi e open range bedo nang'o? Koro kaka ne wawacho nitiere open range ma oko magi ginego wuotho awuotha kata e puodho, iyudo ka giwuotho awuotha, kipidho alot gin ei alot kuondego ang'o, ama makoro waketo paddock kaka ma. Koro gigi timo maber e natural environment magini, ma kata wan gima watimo, watemo ni wa create environment magitime maber cha ema watemo create e paddocks wagi. Koro ka in gi space to inyalo timo outdoor, lakini since ni kamnie Kenya kae en regulated gi sirikal, emomiyo nyaka ibed gi license. Koro nitiere measures ma sirikal dwaro nikech gin e kamnie be kobedo mang'eny to koro gichalo gik machando cham. Ibiro yudo ka koro gichamo alot, gichamo ang'o, koro en challenge, en changamoto kuom jopiny. Koro onego bed ni i regulate gi, ok giwuogi kama iketogie. Koro kiketo kata oko kuchocho, inyalo gero negi kata mana ot moro ma kata kigero gi net ainani. Koro gin agina e iye kuondego, giwuotho awuotha, kata kipidho rabuon e iye kanyo, ipidho alot, giwuotho awuotha e iye kuondego, alot go be ema gichamo. Ama kionge space maduong' ahinya kaka koro kae, iyudo ka koro waketo paddocks gi. Koro paddocks gi iyudo kaka koro ma wagero gi kidi, kasto wiye ni waketo mana net mondo koro kik giwuogi. Koro giwuotho awuotha iye ka, gichiemo, wamiyo gichiemo ka gigine to giwuok. Koro mano e difference kende. But inyalo time ka, ama inyalo time oko. Koro ka in gi space tinyalo gero oko mondo kik giwuogi. Gima duong' en ni kik giwuogi gidhi. Nitie gimoro achiel madwa nakete ler kapok aduoko kata duoko nino. Number 1, gimokwongo kabisa, jowinjowa onego ng'e, joneno onego ng'e, nitiere gine michamo to gi mok cham. Alafu nitiere kamnie to gi gine mok kamnie. Koro kamnie, kaka koro kae sani, kamnie en gimo, en gi odeni. En gi shell ne ni mar odeni. Nitie moro maonge ode, mayudo ka en orachar to owe gine. Koro macha ok en kamnie. Macha gi dho ngere waluongo ni slugs. Gi dholuo to ok ang'e ni iluongo nang'o, but en slugs, ok en snail. Ok en snails, ok en kamnie. Koro kamnie en ma. Kwaseketo lerno, koro nitie kamnie mopogore opogore. Nitie moko mane e wild bungu kuondego, nitie kaka magi eki mipidho, nitie nyaka mane pi, manitie nyaka e pi. Koro wan kae watimo ma ichamo, to kata michamogi gin aina ka aina. Nitie aina mopogore opogore. Koro ma mwapidhoni iluongo ni giant African land snail. Iwinjo? Koro king'iyo nying kamnieni, ineno ka nitie nyaka land snail. Manyiso ni time oko e land. Ok e pi. Ok e pi, nikech nitie nyaka mag pi, nitie mag ang'o. Koro mago to mana nyingegi mag dho ngere. Nikech iyudo ka maybe yudo nyingegigo be gi dhowa gi samoro tek, nikech ok gin gik ma ji ong'eyo ahinya. Koro mwatimo ni iluongo ni African giant land snail. Nitie moro be moluongo ni garden snail. Koro ariyogo e sana sana ma ong'ere kabisa. To in iwuon breed ma in godo kari kae gin mage? African giant snail. Koro nitie nyingegi moko be mag kizungu, biwinjo ni marginata, fulica, lakini mago eko to ok ochuno. Gima nyaka ing'e ni en aena la snail. Erokamano ahinya. Kit alot mar spinach gi skuma, ere maber? Kuom alode mwasebedo kwamiyogi, alot maber kabisa en cabbage. Cabbage ber, and then alot kendo machako ber en kaka mar skuma ni. And then nikech koro wan ga gi skuma gi e puothwa kae wapidho ang'o. Samoro moko mineno kochako loko kala go, koro magi mwabiro to wamiyo gi kae. Sama wa alot tin to kwadhi e chiro kuchocho be wachoko ginego wakelo wamiyogi. Erokamano ahinya. Chiro chalo nade to gin ji aina mage ma bende biro iri kae kata in iwuon itero negi? Wach chiro no gimomiyo anyiero. Ji mang'eny osebedo ka penja ni gini itimo nade? Yani giuso kata ne ng'a? Itero kanye? Koro chiro e pur mar kamnie ni nitie gik mang'eny ma inyalo tero e chiro. Gimokwongo en ni kamnie ichamo kendo nitie joma chame. Koro en kitero ne nonyisi ni kawuono adwa enjoy, kawuono adwa loso soup maber. Aya, koro nitie joma iuso negi ma gichamo. Aya, mar ariyo ni en gi mo more kendo more ni ber sana e skin. Koro kakawo kata mae, koro ineno kaka ma en mo motuo nikech iyudo ka sama ok gin active to gigine. Koro ki nitiere kaka kidiye to mo moro wuok. Ineno kidiye kama to go tss, to ogolo mo. Koro mae koro moni be itiyogo e beauty kendo joma mine magi e gine ma koro uloso go dendu, dondos go dendu yom. Koro moni be nitiere joma cosmetics industries matiyogo. Koro mono be inyalo uso. Koro slime e mo. To slime mondo koro ang'isi kama nineno ka gima nitie pogruok. Mae en mo nikech en liquid to kobudho to otuo. Koro kaka sani ada manyo achiel ka. Ineno kaka koro ma. Kaka koro mae Motoni. ero. Koro mano motuo. Koro ma motuo to ma mapok otuo, ma liquid. Koro mae waluongo ni dry slime. To ma waluongo ni liquid slime. Koro mano eminyalo yudo, inyalo yudo ni samoro ineno ka ma opogore gi ma, lakini en aena ma emotuo obedo kaka ma. Koro mae ema samoro nitiere kata jok mang'isi ni en odwaro dry slime. Koro Manyiso ni unyalo harvest gi samoro. Koro iyudo ka mae kilo achiel. Kiuse ka en gine kama to koro iuso lita. Koro iwacho ni lita achiel en gimoro 6,000. Ka en igine iketo dry be en almost the same. Koro inyalo uso ne ng'ato ma ama ma. Luwore gi koro ma ng'ato dhi. Ma ng'ato dwaro ama ma ng'ato yiero. Koro mano be gimar ariyo. Koro mae en aena gima inyalo wicho, ok tim ng'ato gimoro. Koro en mo. Koro mar ariyo en moeno. Mar adek e gine ka en ogonglo neni. Shell mare ni iluonge ni ogonglo. Koro shell ni be nigi nutrients moko kaka calcium. Koro iyudo kunyalo ke inyalo time e scale mamalo, tiyudo ka koro magi inya tigo kata mana kaka chiemb gwen, ang'o kina be iloso go gine. And then mar adek en inyalo tigo kaka art be. Koro kaka kae nitie seche ma nyithi skul biro ga kabisa. Koro iyudo ka sama gibiro to waketo negi classes mag art. Koro iyudo ka giluoko gi maber, gigoro gi ang'o, inya ng'ise ni gor gimoro kanyo tigolo. Koro mano endo be e gima watimo. Koro sana sana ka wan gi wauso ne joma chamo, of which ok ji te chamo. Emomiyo nipenjo ni to jok mage machamo. Koro wan jo Kenya gini onyuolwa ok wang'iyo go kabisa. Koro mondo mi iyud ng'ato nochamo tek kabisa, lakini nitiere jok kaka joma a West Africa gi jo China, gin onyuolgi ging'e ni magi ma kata kobiro ka sani owacho awacha ni bwana Nochiemo. ma chiemo ma en odwa dhi chiedo haraka haraka. Koro sana sana wajauso ne jo West Africa, nitiere jo Nigeria, nitie jo Ghana, nitiere jo Cameroon, jo Morocco go sana sana gichamo, to gi jo China. Koro gima ber ni kaka Nairobi mwantie, population margi sani ni malo. Koro iyudo ka ng'ato kelna kilo 2, kelna kilo 3, oh, an gi welo, harakisha harakisha, kelna haraka haraka. Koro mano sana sana wan wauso ma ne joma chamo, to puothwa ni be en puodho mar mwa train ji Demo farm. E demo farm. Koro iyudo ka sama ji obiro to koro be wapuonjogi kaka koro inyalo pidhi, inyalo timo gik ainago. Koro sana sana wan wang'iyo training no, puonjo ji, to gi mwauso go be. Mana kamano, janeno marwa, watieko kidieny mokwongo. Adwa ni wakaw dakika moko machuok wadhi e yweyo matin, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Ok idwa koso injili ngima. Kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Jerusalem masiche ngimana mag kinde matin. Machiegni kendo, janeno marwa, e kidieny mar ariyo kawuono adwa naparni ni antie e kaunti mar Kajiado, kamoro ni Kitengela. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar snails gi dho ngere kata kamnio, ma bende kawuono ayudo ngufu mar mako. To gi kinde ni wadwa puonjre gigo ma bende thoth ji mang'eny ok ong'eyo e kit pith aina ni. Achiel kuom gigo ma bende daher ni ing'e niya, kopogore gi kit chiemo ma bende jo West Africa tiyo godo, inya tiyo gi shell ni loso gige, wach ni kiero gik mabecho becho, artwork kama inya tiyo gi shell ni. To nikech en gi mo kata Sama inene kowuotho cha to owega kit pi moro, pigno kisungu dendo ni slime. Slime no nigi calcium, to calcium thothne ki harvest tinyalo tiyo kode kaka fertilizer e puothi. E kidieny mar ariyo, Odhiambo dhi nyisowa kit chiemo ma bende ber godo, gin midhiero mage ma en owuon oseyudo e kinde mosebedo kopidho kamnio gi, to en ang'o ma bende oneno ni higni mabiro obro timo kama ka en owuon kata ka obedo ni oyudo ber, jomoko bende nyalo yudo. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Mane mating'o ane mating'o gini. Kwanza sani ing'e ni odonjo iye. Oh. But iyudo ka nitie sama koro owuok kata ka gichiemo. Onindo aninda. Agombo ni owuoge mondo koro kiket maber. Adhi temo, but nikech oneno ni ok odwa chanda, awe onind kamae. Kamano. Aya, koro kane wadwa dhi e yweyo, ne wawuoyo e kit alode ma bende ber kipidho kamniogi. To spinach be onya chamo. To thothne ang'o miyo jopur kata jopith mang'eny ok ohero miyogi spinach? Koro nitiere chiemo monego bed ni imiyo kamnie. Alode en achiel kuomgi. To alode nitiere alode mopogore opogore, kata olembe nitie olembe mopogore opogore, to nitie chiemo be mok inyal miyo kamnie maber. Koro chiemo moro amora miyudo ka nigi gimoro amora kaka chumbi, ok onego imiye, nikech iyudo ka samoro kata alode mwamiyogi gin alode mwatiyogo e ot. Koro iyudo ka ne en chumbi ang'o mago koro ok inyal miye nikech chumbi gi gini ok winjre. Nitie olembe be man gi acidic, koro mago be ok ber. Passion fruit ok inyal miye. Ok inyal miye. Nitiere kaka machungwa mawach, mago ok inyal miye. Koro king'iyo kaka spinach, iyudo ka samoro en gi ukali matin, koro mane ma ok gihero sana, lakini chamo to gichamo. Gibo chamo achama ka gionge alternative. E alternative. Erokamano ahinya. Koro daher ng'eyo ni ere sama kamnio bede active ahinya, en seche mage, otieno koso odiochieng'? Koro kamnie sana sana gotieno emiyudo ka piny ng'ich maber, piny otulia. Koro sane ema iyudo ka gin e active kabisa, ma kata chiemo ber kimiyogi kata godhiambo, nikech iyudo kiketo negi gotieno koro gin gidich gichiemo achiema. Koro gin active gotieno molo godiochieng'. Ndalo ma koth chwe be gin active molo ndalo ma chieng' rieny, nikech gihero ng'ich. Koro gotieno to gi ndalo ma koth chwe gin active moloyo ndalo mokogo. Koro kamae kaka tong' gi gichalo. Koro kamnie nonyuolo tong', to ginyuolo gi iye kanyo. Kosenyuole to gibiro hatch e iye ka. To onyuolo tong' mang'eny kabisa, onyuolo tong' madhi nyaka 100, 80, 100, 101. Koro miyo medruok gi en niga malo kabisa nikech ginyuolo tong' mang'eny. To tong' gi chal kamae. Koro ma ema biro dongo ma gichak golo nyaka ogonglo gini ma bed maduong'. Koro kaka omedo dongo e kaka kata ginene no be medo dongo. Shell ni no bedo. Shell ne be no bedo maduong'. Okay, erokamano. E higa kamnio nyalo toko didi? E higa kamnio nyalo choko kaka didek. Didek e higa bang' dweche moko kaka 4 kamano iyudo ka ginyuol kamano kamano. Mano mosechopo full maturity, mosebedo maduong' kabisa. Winj be awinjo ga ni awinjo nikech pok achame. Nawinjo ni kata tong' no be nitie kaka inya tede tichame. Nitiere. Kata tong gweno. Nitiere, although ni mae tindo, gitindo, dong ineno kaka gitindo kabisa, but nyalore. Jokama kawuono ni ang'e ni urito ni abil, ok abi bilo gimoro amora kawuono. Ang'e ni urito kabisa ni alori be ang' nobil snail ma kawuono wuoyo wiye ni ng'ow, ok abi bilo. Daher ng'eyo ni kanichako gin ang'o, ing'e ni samoro inya wacho ni nachako gi wawach ni snails 5, snails 10, to bang' kinde marom kama kamae to gimedore. Ne ng'at ma koro dwa chako siesie, in happy ne ber ne gilimi e od obolo kocha. Ne ng'ama dwa chako samoro, inyalo terowa e okenge kata nini okenge ma ng'ato nyalo dhiye kopogore gi kit gik mano onego bed ni ng'ato bedo godo ka. Koro mondo ng'ato ochak pur mar kamnie, ne wawacho ni gimoro achiel monego bed ni ibedogo en parent stock midhi chakogo. Koro kiseyudo parent stock no, to wawacho ni gimoro mar ariyo be en kama idhi pidhogie, ot moro midhi pidhogi. Kiwacho ni idhi ketogi oko ama idhi ketogi ot e kaka koro waketo magwa gi e cubes gi. Koro kisebet kodgi mise decide kaka koro wan wawacho ni ka ema wadwa losogi, waseloso cube ni maber. Mokwongo, kamnie sama ok en active, neno ka sama ok en active, tiyudo ka gihero pondo, gihero pondo. Koro kama idhi pidhogie cha nyaka ibed ni ikete lowo moko. Koro king'iyo iye ka, e ginewagi waketo lowo, waketo lowo level moro miyudo kata ka dhi 10 ama 15 centimeter kama. Kikawo rula moro mar 15 cha, iyudo ka koro sama gigine to gipondo, koro giyweyo ayweya kanyo. Samoro waluongo ni hibernation. Koro kitimo e cubes kama, nyaka iket nyaka iket lobno. Ka en lowo migolo agola samoro e puodho ma open, to ber ka ikuongo itrite. Kae watreat gi wagine, wakete mabati, kasto waketo mach. Koro iyudo ka mabati cha lietno ka nitiere gik moko to onego. Kasto waketo, kasto ibiro gi gine mari tiketo. Kisekete ka, koro en aena chiemo cha emimiye, to gi sama chiemo modong' igolo to gichako gi ichako imedo gi chiemo moro. Chiemo to wawuoyendi to pi be gimodho. Chiemo to intake gichamo to pi. Pi, gigi gik mohero pi kabisa. Koro pi be gimodho, mano to adier. Koro iyudo ka gima timore ga, king'iyo kae tiyudo ka wan gi pump mwagogo ga pi no. Koro ibiro yudo kata ka seche moko ma piny bet otuo otuo cha, to ginego wago pi mondo gifeel kata ni koth moro ochwe. Koro element mar pi no, koro iyudo ka pigo samoro ni kata e alot kanyo gidhi gimodho kamano. Awach ni aina ma koro ating'o ni, awach ni samoro nan kodgi ariyo, to mae wuok oko, moro ni be nitie. Nitie kaka ginya gwenyo shells? Onge kaka ginyalo gwenyo. Koro nitiere kaka mae shell ne no omakore go. Koro ok ginyal gwenyo. Ng'ato ka ng'ato ni mana gi shell mare. Manyiso ni kata kodhi wuok, ok ang' owuog oko te. Ok onyal wuok mowe shell ne ni ka. Ni koro owe shell ka, en nodhi ku. Nyaka odhi adhiya kode kamano kamano. Aya, gin midhiero mage kata challenges mage ma japur nyalo yudo kopidho kit pith ainano? Koro challenge sana sana ma gimoro amora man gi ber be nyaka bed gi challenge ama rachne. Koro kaka koro kwa tiyo gi stochwa kaka wan, iyudo ka challenge mokwongo mane wabet go en challenge mar yudo ujumbe gi. Koro iyudo ka itemo pidho gigi, but onge ng'ato moro ma inyalo dhi ire mi ipenje ni to gini ang'o miyo mara en kama. Koro ibiro yudo ka okwongo chien kanyo ne en aena koro maybe mbui eming'iyo, lakini sani nikech pithni osechako dhi mbele, nitiere jopur matimo. Koro inyalo dhi ir japur to onyalo traini, onyalo ng'isi kaka itimo. Koro mano ne challenge mono mokwongo. Challenge mar ariyo ma osebedo ma sani improve kabisa en challenge mar chiro. Nikech ng'ato wacho ni gini kapidho adhi tero kanye, to ma ok gima ng'ato ang'ata dhi chamo, en aena gi specific group ma gin gichamo. Koro chiro no en challenge ma jok moko osebedo go. Wan kane wachako ema ne wan gi, nikech ji mang'eny nok ong'eyo, lakini sani to koro ji oseng'eyo. Iyudo kata ka wana gi kastembe wago ma gin kelna kilo 2, kelna kilo 3, kelna kamano kamano. To nikech kilo sani kilo nyalo bedo pesa adiwa kaluwore ni ji mang'eny be ti kode ka chiemo, to nitie jogo ma konene ni to giwacho ni ma tagoyo. En owinjo awinja maber modwa dhi chiedo. Koro kilo kilo wauso 2000 kilo achiel. Koro Eh, 2000. Ka gin e shell ni koso? Ka en e shell kama biro Shell ni dong dhi riambo. Shell no kata ka oriambo to ibiro yudo ka thothne ringe ne man gi weight molo shell. Kwagolo mogine koro wadong' adong'a gi shell ne no tiyudo ka shell no be light. Koro gidhi gi shell. Joma wauso negi kaka koro wach ni Nigerians, Chinese, gin ging'e kaka itede, ging'e an ok ang'e kaka itede maber. Ma kata sani ka ng'ato nitie joma samoro ng'ato wacho ni an adwaro mana ringe no. Nitiere ja Nigeria mang'eyo, ng'ise ni bwana bi chinj gigi mondo igine. To gin to ging'eyo. Pok ing'eyo to itimo ohala. Gimomiyo ok asebedo nang'eyo ama bedo gi interest sana nikech ok en gimoro ma awach nachamo. Asechamo, yes. But en gima ni koro abiro kata asegolo moko adwa dhi chiel. Mano di koro aseng'eyo haraka sana. Kwadhi kwatieko, parting shot ne ng'ama gombo donjo e kit pith ainani. Inyalo jiwogi nang'o? Koro ng'ama dwa nochak kit pur mar kamnie, an anyalo jiwonegi ni ma en gima ber. An asebedo katime chakre 2017 nyaka sani, to kendo aseneno benefits mage, kendo en gima nyalo miyi ohala. Koro en gima kichako tiyudo ka ji mang'eny oluore, but with the time iyudo ka en aena gima izoea. Sama ni idonjo kae nok inyal kata mulo, lakini sani koro iting'e maber, iyudo ka ichako ng'iyo kodgi. Koro en pith maber, pith manyalo miyi yuto, pith maonge weche mang'eny, tijene be ok ng'eny kabisa, nikech kata ka chiemo imiyo chiemo diriyo ama didek e week, in idhi adhiya mbele gi shughuli. Kaeto ndalo ma be piny otuo kokiolo negi pi matin. Koro wan puothwa ni iluongo ni Demi Farms. Wan Kitengela. Kitengela nie county mar Kajiado, but wachiegni gi Nairobi. Koro emomiyo samoro wacho ni Kitengela, Kajiado, but Nairobi wachiegni go. Koro Demi Farms wayudore, inyalo gonwa simu 0768 494 209. Ama inyalo yudowa e website wa ma en demifarms.com, gi social media magwa be, kidhi e Facebook wantie, kidhi e Twitter wantie, idhi e Instagram wantie. Koro kigonwa simu to wanyalo explain ni ka in ng'ama chiegni manyalo chopo to ibiro abira kae, ineno gi wang'i, imako kaka ma. Ka in ng'ama nyalo onjo be wanyalo ng'iyo kaka wachielo ni moro. Nyakwar Ramogi Ajwang' iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. Ang'e ni kawuono be ugombo neno ni alori be dhi bilo kamnio no koso? Answer ne ni ng'ow, ok adhi bile. But gima fwenyo kawuono niya, kamnio, thothne ji mang'eny wuoro ni to kamnio, ere kaka kamnio yweyo? Iwacho ni kamnio yweyo gi tiende. Mano e achiel kuom bende ng'eyo e chenro mar pur gi ohala kawuono. To nikech thothne wan ka waromo gi gigi to waolo negi chumbi. To kawuono nyiswa maber ni kit del ma kamnio ni godo ok dwar chumbi mang'eny. Koro samoro in nyawe ni kineno chumbi tiolo ne kamae, to samoro in japur. To samitimo kamano nyiso niya, kwiri kata tuoche ibo mede puothi, nikech samiolo ne chumbi, chumbi no en acid. To sama odhi modonjo e puodho nyiso ni acidity level mag puothi bende dhi timo ang'o? Dhi kawo higni mang'eny kapok itimo ang'o? Kapok idhi mi neutralize. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar pur gi ohala @royalmedia.co.ke, kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi namba wa mar SMS ma en 2 3 6 0 0. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien kaka pile. Dendana lori nyaka bla riti masani ma osiepa cham to kadhi chame.